kod nyiri okweuru. Gima ber osebiro kendo osechoponwa kamora mora mawantie. Wahere, warwake, wapake, wagwedhe kendo walande ne dhoudi duto matindo kod madongo. Ma en Chuny Onagi TV, adundo jaluo. Wang Jowi Mamarwa, girwa mwageno, chopi mondo wambeki, siasa, weche somo, pur, ohala, kod dongruok, kaachiel kod chenro mamoko. Chuny Onagi TV, adundo jaluo. Welcome to IRADS College Kisumu, where dreams take shape and futures begin. Located at the Swan Center building along Oginga Odinga Street, IRADS College stands at the heart of Kisumu, a place of learning, growth, and opportunity. At IRADS, we offer a wide range of certificate and diploma courses designed to prepare you for today's competitive world. Explore career-driven programs in ICT, electrical and electronics, hospitality, social work studies, banking and finance, agribusiness, nutrition, beauty and therapy, all taught by dedicated and experienced instructors. This January intake, your journey starts here. Whether you qualify with a diploma, artisan level, or higher, IRADS welcome you with open doors. Choose what works best for you, full-time or part-time classes. And for ultimate flexibility, e-learning is available. At IRADS College Kisumu, quality education doesn't have to be expensive. We offer affordable school fees without compromising excellence. Step into a brighter tomorrow. Step into skills content success. IRADS College Kisumu, empowering minds, shaping careers, building futures. Welcome to Looking for furniture that speaks comfort, style, and strength? Welcome to Kolweny Furniture's Kisumu, where quality meets affordability. From elegant sofas to strong beds, stylish tables to modern cabinets, we've got the best furniture to turn your house into a home. Enjoy great prices, long-lasting durability, and reliable delivery services right to your doorstep. Why settle for less when you can have the best? Visit Kolweny Furniture's Kisumu today. Call us now on 0716-520-294. Kolweny Furniture's Kisumu. Built to last, price to please. Wang Jowi Mamarwa, girwa mwageno, chopi mondo wambeki, siasa, weche somo, pur, ohala, kod dongruok, kaachiel kod chenro mamoko. Wang Jowi Mamarwa, girwa mwageno, chopi mondo wambeki, siasa, weche somo, pur, ohala, kod dongruok, kaachiel kod chenro mamoko.
kod madongo. Ma en Chuny Onagi TV, adundo jaluo. Wang Jowi Mamarwa, Girwa Mwageno, Chopi Mondo Wambeki, Siasa, weche somo, pur, ohala, kod dongruok, kaachiel kod chenro mamoko. Chuny Onagi TV, adundo jaluo. Mana kama nonya kwa mgajwang kamura mara mentira kautulu makende maruwa ke chinro makawuno chinro bende wachagudu ching makawuno kwa mgajwang kama bende kurwa ne di chingno mar chingbuk teach tarik tarik proko da deka dwe mar ario gagana record proko da uchel kama te chinro ni Enan Steve James aka nyakwar nyaronyi 1 ageno ni ichako week maber kabisa kendo weekend mare no bedo maber kabisa wagoma nairo kamano ne bongo nyakalaga nyasach polo gi piny momiya kinde kache koda imondo mewacho kwa romo di ching machalo koda kawuono kabenda ka uthul makene marwa kie chenro mar duond Onagi mana e Chuny Onagi TV odiching makawuono kadondo Onagi kawuono wa mol nyaka e gwengego mag Nyakach maudogo mbaga kacha kachel kod Nyakach East me kamora mara meitenji kwa mgejwang aka uthul makene mondo miarwaki mondo wagomba baka kawendo na maisdu kandie wan kande kachal kod Migosi Fabian mabendo wadhi go kodom baka nyikom gajwang to nyiso ni to lek mare mar South East Nyakach chalo nade kachal kod weche mabendo sebedo katungni kongi kocha mabendo mako pauno masiasa kwa kamano arwa kini machegni kendo wachako chendo ni eyo machalo koda kamandie aka uthul makene mamusini to irio nade Ario maber Steve Yeah. Mokwongo wagoro kamano madonga enya kuom ka thuolo mari mondo mi chope Chuny Onagi TV en moro makende. Ero kamano kendo karibu. Inyalo chako gi moso na jo Nyakach ni to jo Nyakach uchio nade. Ero kamano akaw thuolo ni makende ka mondo mi amos jo Nyakach waduto luongo ni Nyakach wan lango amoso jo Nyakach duto ni oimore uru kata ka ne jolejo ma wantiere godo oyawre uru. Ero kamano kech ma odichinge mokwongo Chuny Onagi TV to iluongo ni ma adundo jaluo. Wuto nagi digomb ng'eyo kata mana nyona gi digomb ng'eyo ni to Fabian en ja Nyakach makanye be wuod Nyakach koso jadak ma Nyakach. Ero kamano Steve. Anan wuod Nyakach gi tiende. Mokwongo ne jomoko ng'eya maber iluonga ni Fabian Omolo. Aja Nyakach Kadianga. Awuok e dhot matin miluongo ni Kamnwa. Mane tie Dirubi School kanyo. Kanye kama asome Dirubi Primary School matimo klas 8 matieko. To Nyasaye kendo nochako konya somo mane Nyakach. Asomo Nyabondo High School. Mano ka Father Leo kacha. Kana tieko mano eka wuok dhi Kenyatta University. Kenyatta University atimo gimiluongo ni Gender and Development Studies. Majok moko bro gidholuo anyalo wacho ni asomo kit chwech dhano kod dongruok mar oganda. Mano natimo at undergraduate level to kendo nachako timo masters mare mar dongruok mar oganda kendo kit chwech mar dhano. To masters nane mapok atieko. Koro ajanya ka an wuod Nyakach gi tiende. Kamano. Ero kamano we wang'ene ka en wuod luo adier. Joluo nogo ngero kendo iro ka ndalo ma chon ka kane jodongo ne bede abila kendo kane pok gichako kata kane gigo mbaka ne bende githoro ga tiyo gi ngeche. Omiyo thuolo ni makende ma bende ada kawo kapok wadhi e weche ma iye ada mondo wayawa ne chenro ni gi ngero moro kandi. Joluo nogo ngero kata jodongo nobedo piny mane gigo ngero kani ne giwacho ni dhera riemba. Dhera riemba inyiedho ting'iyo rangach.
Dhera riemba inyiedho ting'io rangach. Isewinjo ngerono? Asewinjo ngerono. Inyalo yelonwa tiende? Anyalo. Nikech an wuod luo gi tiende. To bende adongo gi jodongo mang'eny. Koro tie ngeroni en nyiso ni wan kaka oganda luo kata na kaka dhano onego bed ni yiero giri magiri cha. Gir ng'ato ka in godo tibet kitang' matin. Ok ibed abeda fwa kigeno ni en giri nyaka chieng'. Nyaka ibed kode kitang' matin. Koro tie ngerono nyiso ni kata na ka ng'ato miyi gimoro okoro ikawe kamari chutho nikech sa asaya onyalo pore to kaw gireno. Kamano. Kwa kete siasa kane banano kiwuok okache dwaro komno mar South East Nyakach. Nyiswa ni to ang'o ma bende koro iamua nikech aneno kisomo kacha agenda giwacho ni gichwech dhano to koro idwa mondo koro ibiti ne japiny. Ang'o ma idwaro chung'? Aparo ni ka lero kanyo maler ni winjo ka wacho ni asomo nyaka dongruok mar oganda. That is development studies. An ng'at modongo e gweng'. Are tin na nyaka kawuono ni. Makata nakadhi menyo oko. To asiko mane gweng'. Jumbe ariyo ok nyal kadho ma ok abede gweng'. E gweng' kama donge ni aseneno ng'ikruok moko magombo ni mondo alosi kaluwore gi somba manasomo cha. To kaluwore gi pesa ma sirikal miyowa mar county government. Koro aparo ni ka ariwo somo na cha tang'eyo gi ng'ikruok ma wantiere godo gi to gi pesa ma county miyowa cha wanyalo dongre kaka oganda. Omomiyo adonje South East Nyakach Ward mondo mi abed MCA margi ka en lek mara ni koromo 2027 to mondo giyiera mondo mi akel dongruok cha. Akel paro na manasomo cha mar dongruok cha. Ta med gi pes county ma jogi chiwonwa mondo mi wadongre kaka oganda. Erokamano. Migosi Fabian ka penji miya gik moko adek kende. Gik moko adek kata midhiero ma bende samoro wanyalo wacho ni magi ma emomiyo koro adhi mondo mi achung' nikech agene ni gisani bende wane gi jotelo but kaka jalno bende odongo Nyakach. Ang'o ma samoro bana kibedo ting'iyo tiwacho ni magi mok dhi ono makare? An aparo ni seche moko jotendwa wigi wil kuma giaye nikech jotelo mang'eny king'iyo gi gin mana jok modongo e gweng' kuonde mineno gi. Kendo ging'eyo ng'ikruok ma wan godo kaka oganda. Koro ewi kinde adek gik moko adek ing'eyo ni wan maber wan wuok Nyakach to Nyakach nitiere boda mar Lang'o gi Luo. Nyiso ni wan gi shida mar jokuo dhok kata insecurity. To jokuo dhok kata insecurity ni en gima nyalo bedo addressed kwa yudo taya maler kata na kwa enhance security apparatus magwa mwan godo e gwenge. Achiel kuom tije county government en kelonwa taya e miechewa mondo mi wabed gi proper lighting. Proper lighting ni tiende ni onego bed ni kuonde access points moko ma wan godo e border kagi onego bed ni girieny maber. Nyiso ni koro taya mar South East Nyakach pod ni piny, pod ok orieny maber. Koro wanyalo ng'iyo kaka wanyalo address insecurity kwa keto floodlights access points gi mondo mi othir kuo mar jamni. Wach machielo en wach marach ka e kinde ma wantiere ni kuonde moko ji ok nyal kadhe kaluwore koda yore maricho. En wich kuot maduong' ne oganda Luo ni kidhi kuonde moko machalo kata na kaka pinje moko mag Central kocha. Tibro neno development mantiere. Akoni Steve ndalo moko niche atemo wuotho tadhi kamoro kata ni yo Sagana kocha. To nyaka e gweng' ma iye yudo ka lam nitiere. To karwa kae tiyudo ni nikech pok waketo gine maber, pok waketo mikakati maber mar loso nderni. Tiyudo ni pod nitiere kuonde ma dhano ok nyal timore nade, ok nyal luwo. Ka koth ochwe kaka kinde mag koth machalo kamagi, tiyudo ni oganda mang'eny kata na jo apiko nikech apiko e yo mwatiyo godo mang'eny. Onge kaka ji nyalo dhi e chichni, onge kaka ji nyalo dhi e skul e yo makare. Koro aparo ni weche ndara, mano is a main concern ma onego bed ni
kan koyiera kaka member of county assembly ma Kisumo ka ma South East anyalo dhi address e yo makare. An gi wach machielo. Ing'eyo maber ni wadak e piny a developing country. Pok wachopo e stage moro maber ma wan gi yore thieth, weche thieth maber. Dispensaries wa bende wan koda dispensaries ma ochomoyo ma ji nyalo yude thieth makare. Bende wan koda yedhe dispensaries gi. Bende wan koda jotich makare molony manyalo konyo gandawa e weche mag thieth. Mano kendo ayudo ka is a main concern e gweng'wa, particularly in South East Nyakach. Koro agombo ni mano area machielo manyalo address. Kimiya thuolo da medo dhi nyime kendo da nyisi kata ni pi e Nyakach kama nitiere River Sondu Miriu mamol pi manono pod wan gi issues mag pi specifically South East Nyakach. Na kendo agone jotelo mako manosekadho erokamano ni ne gitemo mondo gichor water points machiegni kodwa. To koro kaluwore gi telo marach pok water point access mag water points gi pok ochopo ne jowa mondo mi wayud pi freji, pi maler. Erokamano Steve. Erokamano gisani ka weche somo to chalo nade South East Nyakach? Aparo ni weche somo ing'eyo ni anang' ne alosa ewi ward wa kende. Mane wood ni kanya mada monde duel na king'iyo gi kama bende jatelo mane mantiere sani ineno ka bende osetemo koseneno ka ntiere ng'ikni moko ma koponi mi kacha thuolo monde donje tedhi timo gimoro matin. Anyalo wacho ni ECD en achiel kuom gero ECD en achiel kuom functions mag county government through the MCA. Gi budget mimiye. Ei South East Nyakach kacha chaka go tarbin maber. Okane a proper ECD moseger gi MCA ma wan godo. Kata mose tiyo from 2013 to date. Okane a proper ECD. Kadhi kamoro ni Ngegi. Wan gi ECD achiel. To nochak gere to chung. Budget ne nosebedo approved to chung. Koro bipuonjore ni ang'ome. Kidhi Naki ntie Koguta kocha. Ntiere ECD manochak ger. Osegere. To bam. Nyisi nang'o contractor manokelo on site. Maybe ne onge gi lony maber mar gero gimatimre nade. Timo tich manomiye. Koro ei gweng'wa kabiro i Kadianga koni to okane ECD ma proper mar manyithiwa nyalo dhi e school. Okane gimoro amora even current financial budget. Okane ka wantie gi any allocation kanyo mosechiw ni wadhi mbele gi gero ECD ne nyithiwa. Not at all. Iwacho kacha ni chako wacho kacha weche mag ku mag dhok. Ma en gima bendo segachando awachi ne Nyakach as a whole. Ponono ni yudo kom mar MCA ni ere kaka idhi neno mondo miyo weche machalo koda kama odwok piny? Ka watelo ne akwonga koni issue mar lighting. Lighting no is a major en gima dhi konyo maduong kabisa mondo mi wathir kuo mar jamni ei South East Nyakach. Nikech kata rieny kuonde access points go teta rieny South East mangima maber to nyiso ni onge kama jakuo nyalo timore nade nyalo pondo godo kata kobiro manyo wach kuo mar jamni. Mar ariyo onego bed ni as a representative mar oganda mar South East ati achiel kachiel gi county government kod ja MP marwa. That is MP marwa en ng'at mochung' ne national government or represent we national government. Kwa tiyo kod gi maber. An kipacha ne aparo kinde moko ni e border wa ma nikech wan kaka jo South East wan achiel kuom jok mantiere border. Kwa tiyo maber kendo kwa riwore gi the national government through MP marwa. Kacha en kata kama inyalo kete gima chalo NYS.
and seche ma wan gi NYS at the border point nyiso ni onge kama jokuoge ma jolango ka bro wuok e lango kocha ka biro kwalo ei southeast wa koni kata onge kaka wambi wabro golo jamni wa koni kwa timore nade kwa tere i lango kocha. Koro gima chalo kaka NYS kol luwa border no straight from Sondu kacha ko chomo mwalo nyaka yo ko otuch gi but jimo kocha Kasai tapani mano nyalo konyowa kabisa because an NYS campaign gima kwa tudore gi the as the member of the county assembly kwa tudore gi mjumbe to en gima wanyalo tero chwalo mbele tigera gino endi to nyalo konyowa gine erokamano. Migosi Fabian, ma ang'eni koro Uganda ni siasa. Ne wabedo kande kachiel kod MCA mare mabende tiyo kanto nono kwano na gik mabende na gisetimo. Mokwongo nonyisa ni osetemo moyua pige woni manya kach kanyo, osegero ECD centers moko kanyo, osetemo matek mabende kata mana China chelari adek bende oseketo kanyo kachiel kod kwe kelo kwe kin lango gi joluo mondo miyo kwe kata mana lweny mane ntiere kind jamii ariyogo no ok dhi mbele. Sani koro in kandi jo South East Nyakach neni kendo wan kod isudo ka inyalo wacho nango ma gik mosetimore kose gina gik miwacha Steve koro iwuok ka jatelo sa jo South East jo Nyakach neni erokamano Steve. Aparo ni jokura ma jo South East Nyakach e jopuonje madhi nono penj kendo ging'eyo maber mosetim gi mapok otim. Koro mokare to gibro ng'eyo ni MCA marwa kaka nokwano no to bro mana bedo gi thuolo malach kendo en gi thuolo kata sani obro kwano ne jo South East ni ECD manokoni no nogere kanye gi kanye kendo entiere condition machal nade to wach pi mowacho ni no osetemo ywayo ne jowa pi obro kwano bende nitiere pi mora moseywa wood ni kanyo anto gi kaka an kaka senene to poka neno aneno mana access points manokelnwa gi our former MCA kendo agonero kamano notemo nwa mano otemo kelo access points mag pi to mondo mi piping otimre maler mar pi mano to poka neno. Koro ka kinde oromo nikech wadonje ndalo campaign aparo ni MCA marwa bro bedo kod thuolo maber to nyis jowa ni anto na ywayo pigni koaka mochopo kama to jopiny kaka jonon penj bro nono to bro yie kode kata gibro kwedo wach neno. Gimi wacho ne jopiny bro nono in kaka Migosi Fabian sani jo siasa dhi gi slogan moro ni ng'ata bro chunge gire manoloso mondo siemane bende nyalo nyisowa kaka isechung kod jo South East Nyakach ma samoro nyalo wach ni magi mato Migosi Fabian emotimo nikech wacho ni jatelo neno ge timne bende nitiere kaka e yo mora ma bende isechungi gi jo Nyakach. Erokamano Migosi Steve. Mokwongo ing'eyo maber ni jachung mora ok en obligation mar jachung timo development projects to kendo ing'eyo maber ni development projects monego wabed godo e ward waduto onego bed initiated and implemented with the working MCA. Koro an poka umiya telo e gino miya poda kwayo telo no ka gimiya e kanyalo timore nade anyalo keto plan na tatimne gi gik ma ginyalo dwaro e South East Nyakach. One of the profession mari mabena neno kandicha en achiel kuom jakedne ratich oganda bende iseluonga na mana public participation ne jo Nyakach mowacho ni magi mato rach mondo mane kaka wanyalo timo achiel ari adek. Erokamano aparo ni poka bedo specifically e Nyakach nikech asetiyo gi jok milongo ni Kenya Human Rights Commission as an observer kendo as a researcher through Kenya Human Rights Commission asebedo katiyo kod gi oko because nen on a contract basis koro gine maber thuolo maber mar biro i Nyakach gi gine to poka yudo lakini nasebedo kaka nasetimo research e Nyakach mana in regards to elections. Idhi gi party mane?
wan odwa en ot achiel mana kaka ing'eyo wan mana e ODM mane baba owewa, koro ODM ne mwabro lare nyaka giko. Migosi ODM baba to nowewa, lakini sande gin ariyo ka kene wacho mane? E ODM go duto te baba ong'e manowewa kata in ang'eyo ni in. Okay, we are there specific Martin. One kate kachel kod ODM mabende one kachagi party leader Dr. Buru Oginga mabende koro jatelo mar kuoth mar ODM kamotingo kacha oganda machalo kaka Migosi Gladys Nyong'ama en kacha bende governor ma Homa Bay kachel kod Junet gi jok mamoko. Wan bende gi kuoth mar Edwin Sifuna motingo kacha James Orengo kachel kod Babu Owino. In kanye? Erokamano, an mana kaka sewacho, antiere ODM to wang'eyo maber ni party leader marwa masani mar ODM mane oket on interim basis kata mo probably osebedo confirmed just before the NDC and Dr. Oburu Oginga. Koro party mar ODM no ema dhidhe kodo. Masani gima timore nyalo nyiso oganda nang kata mana jo South East Nyakach mabende koro neno gini giwacho ni koro wuodwa Fabian koro loso miwa pachi. Erokamano. Kech ODM ni apani en giro oganda luo kaka bende ine ja chama ja party be in gisei nyalo wacho ni magima kaka bende apani onengo bende warengo kaka jo chama. Aparo ni gima wanene ODM en gima ok morwa ahinya kaka oganda luo kendo kaka jo chama. Koro kachiwo pacha weche madhi nyime e larruok mantiere ODM, an anyalo mana kwayo jowa nikech ing'eyo ni wadwaro joma tindo mondo chiw nguvu, to joma dongo mondo chiwnwa paro maliw. Taparo ni wanyalo bedo piny kaka oganda luo kendo kaka jo ODM. ODM be ok en mana mar joluo kende. ODM en a national political party. Koro wanyalo bedo piny mondo mwalosi wakaw ojende matindo kaka Babu gi Sifuna. Ok wanyal riembogi mabe onge ng'ama oseriembogi. Onego waywagi machiegni. To jowa ma jodito e chama mar ODM kata joma ikgi beto osebedo mang'eny matin ke ipimo koda Sifuna gi Babu gini, onego gi accommodate nyithindo ka to ging'isgi ni mae yo monego walu. To kwa timo mano ting'eni wadhi bedo gi chama motegno. Koro an pod ageno ni chama mar ODM en mana chama mane baba oweyo kapod otegno cha. Kendo wabro dhi nyime kaka oganda chiel. Babu gi Sifuna duto mago bro bedo jo ODM. Nitire tipo moro mano mako kacha governor ma Kisumu mano Migosi Katangire Professor Anyang' Nyong'o. Kendo nowacho ni baba nowe kacha Sifuna kaka jagoro mar chama. Kendo nowuok oganda konyisogi ni neuru mbele. King'iyo gino mabende Dr. Oburu Odinga, party leader mar ODM mano Oburu, wacho kacha ne gidwaro power. Kendo gino magilaro en ne gidwaro the deputy president, position mar deputy president. Kuith ma Sifuna giwacho ni gidwa dhi debe. ODM bende dhi laro kom mar president. To bende nitiere gino bende giwacho ni rowere youth for youth. Taneno ka bende ija youth. Podi ng'ama tin manyalo tero Nyakach mbele. Nyiswa ni to paro mane ma isiro? Ok anyal wuoye mang'eny wi decisions mabedo made gi party mar ODM. Nikech ang'eyo ni wan gi structures kata wan gi organs mag party mar ODM kumonego bedni wayude communication kuwuok e maber. Wacho ni tie democracy ng'ato yiene wacho pachi kiwacho pachi. Erokamano. Koro ing'eyo as much as ni wan gi democracy mar party mar ODM ntiere the right structures monego bedni timore nade address weche ainagi. Aparo ni kata ka intiere ot to in gi nyathi to embe en gi concern ne moro. To ntiere kaka timore nade nyaka okel issue nene okel ne min-gi eka min-gi bro timore nade bro wacho ni kata onyalo wuok to koni gini to ok onyalo wuok e laro ni en koro wacho pache no e laro kamano. Koro wan gi party organs and structures manyalo inform kaka wa communicate as a political party.
Migosi Fa ben in gi plan B ponono ni chama mar kata otiko mar ODM ni ok yude. Gini onge plan B nikech gini an ang'eyo ni chama mar ODM en a democratic movement and gini wadhi dhiye kata obedo ni tek machal nade to an gi geno ni at the end of it adhi kelo certificate mar ODM ema dhi yo. Ma gwenyruok tisewinjo ni bedege party. Mano ni kamoro amora nitie kama ji nitiere competition kata kama ji larore. Nitie nyaka bed gi ng'ama yombo to nitie ng'ato nyaka bed gi ng'ama iyombo. To seche ma wan gi ji parties ariyo gi ng'ama oyombi gi ng'ama oyombo, ng'ur be nyaka bedi. Wacho ni ODM bende wacho ni democracy must be guided. Ng'ato nyalo mi direct ponono ni direct policy ni mar gibe gitiyo godo to koluar kuome. Bende isego mbaka gi jonyakach ni samoro nyalo bedo ka gi plan B. Erokamano Steve. Aparo ni in case party oamua to timo direct nomination to ka party mondo mi party omi ng'ato direct nomination gidhi bedo gi chir ni ng'ani ema jopiny timore nade jopiny dwaro. Koro ka gimiyo ng'ano komiya kata omi ng'at machielo direct nomination to ng'iso ni mane pach ng'awa pach jopiny. To ka dipo ni ok en pach jopiny kata na gimoro timore nikech karata be nitiere kaka inyalo tim ga seche moko. To ka dipo ni gima kamano nyalo bedo ni nyalo timore, taparo ni jopiny ema bro timore nade ema bro amua koromo 2027. Maka jopiny amua odhi independent kanyo mwadhi. An mano kawacho podi. Mana kabona nyakora mgajwang kamora mara mitira ka thulma kende mono podi medicate mane chunya gi TV kandi kama ogomba ka kachel kod Migosi Fabian mabende en kacha jalar komno mar MCA mar South East Nyakach nyakora mgajwang aponono nin kacha gi penjo mora kata mana medo mora wa yao kacha lai mago mag Facebook page chunya gi TV TikTok chunya gi TV kachel kod YouTube chunya onagi TV do kapo kwa dhi yo matinto yene monda penji ni wacho kacha ni mondo mi achiel kum gigo mabende ni miyo MCA teko mondo mi okel dongruok ward mare en nyako winjre gi MP kata mana mbunge ma area. Sani bende wanano ka wuot Nyakach bende wuok ko mang'eny madwaro kom mar MP ni. In kaka Migosi Fabian ineno ni bende seyudo jal ma bende kurutiyo go kata ma bende uruogo do teko. Erokamano Steve. Aparo ni an abro loso e gine mar ward nikech ing'eyo ni nitiere jochung' mang'eny e Nyakach. To jochung' madwaro kom mar mjumbe gi ng'ene gin gilaro margi kacha. To ambe kaka Fabian Omolo ambe alaro mara e ward ka. Koro aparo ni ng'ato bro luwo mana line ne. Kokamane kono mgajwang wadhi yueyo matin kang waduogo to pod wadhi go mbaka kacha kachel kod Migosi Fabian mabende wadhi kacha county politics wanone to Kisumu chalona de kacha kono mgajwang kata wadhi kacha bende national politics matin mabende Migosi Fabian dhi nyiso ni to ang'o matimore e sirikal bende no ber moro amora mabende sirikal ma William Ruto kelo koso oneno ni mbele kacha jo ODM mabende en kacha achiel kuom members mag ODM party dhi nyiso kacha ni to koro oganda ma piny luo opango nango medkete mane chunya gi TV wadhi yu matin kang waduogo to wadhi kacha live mag Facebook page chunya gi TV TikTok chunya gi TV kachiel koda YouTube chunya onagi TV mabende wadhi somo kacha pachi achiel kachiel waduogo bang' sama gi achung' kae gelet kabisa kana ayudo ka nyithindo otho e pi ka ayudo simu kogochna kana wuok matin to ayudo ka nyithindo otho e pi ma biro ma confirm ni nyithindo otho e pi adier mokonya golo gi nyithindo 4 te magolo gi oko. Awinjo malit kabisa e chunya. Akwayo osiepena te ng'ata ma de donje gini konywa. Wakwayo kony wan gi achiel ari adek moko monego beni watimo to wan piny kabisa. Koro akwayo piny mangima kochakore president ochung'e kodwa mondo waik nyithindwa ma wan godo gi osiepe weche miwa te mantiere konywa uru chung'uru kodwa mondo aik nyithinda gi. An gi til e wayaw til moro paro ni sister na ntiere machiegni manyalo somonwa til no ma sister na
An iluonga ni Vivian Achieng' Odhiambo. Till number en 8440974. Awito nyathi achiel ma ja grade 7. Koro an nawuok ka sa 10:30 kadhi e tich. Kachopo e tich tigochona ni nyithindo oyude pi kotho. Nok ang'eyo ni ginyalo tho. Madi nang'e ni ginyalo tho dok kawuok. Koro akwayo mana sirikal gimoro amora manyalo konyowa godo. Awito nyithindo 3. Owuok ka sa 6 kadhi e tich. Kawe nyithindo gi ka. Karomo sa 11 adhi 12. Awinjo kigocho ne babagi. Ni reti nyithindo moko yude kware ka. Koro an harakati mawinjo kaka babagi wuoyo no e kaka amba wuok aluwogi. Koro akwayo sirikal mondo donjnwa e yo. Fellow citizens, it is with deep sorrow that I inform the nation of the passing on of the Right Honorable Raila Amolo Odinga. The news coming into our newsroom is that former Prime Minister Raila Odinga has died. Na Raila Amolo Odinga ameaga dunia. Na habari tunazozipokea kutoka India zinadhihirisha kwamba Raila Odinga alifariki mapema hii leo. Following the death of former Prime Minister Raila Amolo Odinga. A dark Wednesday here in the country. Still digesting the news of former Kenyan President Raila Odinga's passing, which was confirmed literally just minutes ago. Details surrounding his death are still sketchy at this moment. The former Kenyan Prime Minister Raila Odinga has died at the age of 80. Mana kama nanya karamga juang kamara mara metira kautul makende marwa kete na mara rio kama wan kache kod chenro madundo nagi to mana echun onagi TV adundo jalu podo medogo mpaka kachel kod migusi Fabian mabende kacha jalar komno mar South East Nyakach na kod mga juang ya wachunete na mara rio kwa duko kacha rodhi chakwa kachel kod somo ote magi mabende isi onwais duka kanyi karamga juang wado somo gimondo miyo wanene to pinyu wachonang oponone nini kache tu donje tu agisani mbaka mabende wago sani en baka mutono kachel kod South East Nyakach mabende migosi Fabian Oramoni Nyakach manyien 2027 yawacha kogi otika ndiye wanka gi ilongo ni Steve Austin Omolo. Steve Austin Omolo wacho ni South East is gone. Gone ade okolera kache gone kwako koze gone. South East is gone katu wanige boni nyakwara pisi wacho ni great job wod Nyagoro inie kiongozi. #Honorable Fabian Omolo. Odhiambo vino wacho ni jatelo Spit Wisdom Lilo Ler. Wangi Jim Bob Maseno wacho ni tuwak leo Fabian Omolo Romotelo. Wangi Candy Proli wacho ni kwach Laulu Mumba wade kabisa. Wangi Shua Felix wacho ni Polomor. Wangi Joshua Nyaenda wacho ni tuwakiombara tari rieko thoth kabisa. Wangi Nyonje Woda Dhiambo no pamo kacha wacho ni Oyego. Wangi Christopher Kriso Mundu wacho ni manoja telo mwapuodho. Wangi Julie Jovial wacho ni I can see hon Edwin Gore manoja puonj ma osomo chula imbo. Wangi Julie Jovial kendo wacho ni mano hon Fabian Omolo. Wangi ilongo ni Edwin Gore mana lumna ma chula imbo. Embe ngat motegna yenye wacho ni I wish him well, my alma mate at Kenyatta University. Hey, to Fabian. Otegi tepa kiepaka. Hii bolo jamna. Kaito kandi be hapa wana nandi ben gijeje ben wachine podokete mana to akanya kuro mgejwang medikete mana kandi ka podo medo dhimbele kandi ka chel koda migose Fabian kambaka en mana mbaka mara South East Nyakach kapo kwa dhie county police mana wacho chandi ajore wirowiri jogo mabende koro negeta malo kendo yuak ponitire ni empowerment ok bere ahinya lek mane mabende ngodo ka chel kod rowere mag South East kata gino mabende digomo de team negi mondo minene ngimagi obedo kama kare. Erokamano Steve. Aparo ni rowere matindo e kinde mang'eny
gikoso gimiluongo ni opportunity. Opportunity magikoso en chakore at the basic level mar development. Basic level mar development and decision making process. Sama koro wachako choko paro kuom ogendni matindo gi, wang'eyo ni gin ginyalo timo ang'o gi kama chal nade. Kwaidho malo nyaka implementation mar project development projects ma wan godo kata mwada timore nade ma dwa timo ne oganda wa. Kwa involve jogi from the basic level mar decision making to the implementation stage. Kama koro gimbe gini incorporated into development projects. Kama ne kaka wanyalo empower oganda wa. Kora paro ni in any development process kwa bro timo kaka jo South East, nyaka wang'e ni wan gi ogendni mopogore opogore. Nyaka wang'e ni wan gi joma mine, wan gi joma tindo kata rowerni, wan gi joma dongo, to wan gi jogo monyuol gi ng'ol mopogore opogore. Mano gima duong' mogik, involvement mar jom oganda matindo in decision making process gi implementation phases mag development projects. Mane kaka inyalo konyo oganda matindo. Ywak osebede kabisa gino mabende kata mana e weche mag somo chutho to kaka ichiwo basari. Lokruok mane ma inyalo kele chipo mar basari kende mondo ne jo Nyakach kata nyithindo mochando oyudo ratichgi makare kaka achiel bende kuom jaked ne ratich oganda. Steve, any government, obed national kata county government, nigi yo moriere tir in terms of policy. Kaka pesa mane monego bed ni dhi ne bursaries, a national government komi mbunge. Ong'e maber ni pesa, kiwango mane mar pesa ni percentage kata ta malo man onego dhi ne weche mag bursaries. Mano bende apply mwalo ka nikech iyudo ka Ward Development Fund kata pesa mawuok e county ma wan godo. Iyudo ka ntiere specific allocation kaka Kisumu County Government chiwo ne wards wagi between 10 to 30 million every year. Mano ka ing'iyo from financial year ma kata ka chakre around 20, let's talk from 2022 nikech mano e kinde mane watimo election wa sirikal manyien odonje. Bursaries ni en gima onego bed ni konyo nyithiwa e weche mag somo. To iyudo ni jotendwa moko an niche adhier kata kaneno ka nawinjo wach moro ni ichiwo bursaries moko, bursary forms moko imiyo joma specific, iluongo kamoro timiyo ni utimru nade undik jou. Ok onego bed kamano nikech mano warocho ratiro mar nyithindo matindo kata jogo madwaro timore nade yudo somo. Bursary onego bed ni en mar oganda duto kod yiero jatelo matiyo kod okiere nikech chandruok to mako jite. Chandruok omako joma ohero jatelo gi joma ok ohero jatelo. Kora paro ni kwa medo dhi nyime onego bed ni wang'iyo ni wachiwo bursary ni e yo mane. Nitie gimiluongo ni needs assessment. Jomwada miyo bursaries gi gin gi ng'ikruok machal nade, ginyalo chulo fees koso ginyal. Kora paro ni kwa ng'iyo needs assessment no mwa lero makare to wanyalo bedo gi equitable share mara bursaries mowuok from county government. Kwa ng'iyo devolution government kata mana sirikand manywanda, bende inyalo wacho ni neno pogruok mora mora ma tend Kisumu County osekele kata dongruok mora mora ma bende neno omulo Nyakach matin? Anya wacho ni ngire Anyang' Nyong'o osetemonwa kabisa kaka jo Kisumu County. Kendo ok dase ahinya tende. Mokwongo kwa chako gi kama is an investment hub mano within Kisumu City. Ing'e maber ni Kisumu has been voted as one of the cleanest cities in Africa, mano for or in East and Central Africa for quite some time.
Anyalo wacho ni tend county osetemo, at least waseneno matunda mage, kendo wagone jatendwa manosenindo Right Honorable Raila Amolo Odinga erokamano kuom kedo matek mwayudo devolution. Mangiri anyang' nyong'o osetemo kabisa. An anyalo gone erokamano kuom tich mosetimo, kendo ka otieko tamne wanyalo wacho ni osetemo. Ponono ni embe en gi ng'at ma de gombo mondo mi okaw kama owe tijeno. Ineno kamano nigi impact. Mano to ing'eyo onyalo bedo gi gombo ne kata dwache kaka ngire anyang' nyong'o. To lakini ing'eyo ni county, jatend county yiero mana gi jopiny. Koro ng'iso ni kata ng'at mo odobed no gombo no nyaka dhi mana ir jopiny kuchocho mondo kwaya kura kuom jopiny. Kech jomoko wacho ni mondo ofis odonge to ano ka iwacho maber notiyo maber kendo gwero kamano kendo mor gi tende. Wano ka DG kata mana jalup ne bende wuok acha dwaro governor ma bende en wuod Nyakach. Ineno ni legacy mare no nego dhi mbele kose lokruok nego bedie. Steve kaduoki kanyo nyaka ing'e maber ni siasa mwadhi 2027 wan gi jo Nyakach adek machung' e kom mar governor. Wan gi deputy governor masani mano Daktari Matthews Owili. Wan gi senator marwa mano Professor Tom Ojienda, kendo wan gi mbunge marwa ma Nyakach mano Mheshimiwa Aduma Owuor. Jogi te nigi lony. Wakili Aduma Owuor nigi lony kendo embe nitiere gik mosetimo ne jo Nyakach. Professor Tom Ojienda osebedo voted in as one of the best performing senators across the country. Kendo Dr. Matthews Owili bende nitiere iseneno kosebedo voted as one of the best performing deputy governors. Ko jogi duto gin gi lony mathoth kendo an ageno ni ji adek gi duto nyalo tero county wani mbele. Okone ka jo Nyakach chung' mopogore to mano bende dhi kelo gap kata mana nyao e kindu kande ma koro jo Nyakach ok yud seat bende osebedo kata mopuodho ng'at achiel kose gin gidhi adhiya kamano. Steve mano wenwa kaka jo Nyakach ka seche bro romo to ang'eyo ni Mheshimiwa Owili, Mheshimiwa Aduma Owuor kod Mheshimiwa Tom Ojienda obro bedo piny kendo wabro golo jatelo achiel. To wang'e ni mane madhi bedo governor ma Kisumu. Mano plan mantie. Mano e gima ng'eyo ni governor ma Kisumu 2027 and beyond dhi wuok mana Nyakach e wakach. Migosi Fabian, jo piny nigi ywak kata mana jo Kenya nigi ywak ni ngima ok dhi kodgi maber. Ma en adier. Anyalo wacho ni wantie kinde matek matin ma yor yuto osedok piny matin ne ogendni wa mang'eny. Ngima ok yot kaka ne wagine chon, kaka ne kinde machon cha. Specifically anyalo wacho ni ineno kinde machon kata ne wan kata na gilo ma ji ne nyalo puro. To sani due to human population ineno ka lo oseng'injo matindo tindo. Makata na yudo kaka wanyalo yudo cham moko e puothewa bedo tabu matin. Mano kwang'iyo alworawa mag delni kuondgi kipogore gi town centers. Koro en adier ni oganda to neno matek matin. Kaka kwa sekta mage sana ma oganda hinyore kabisa. Aparo ni waluongo gani jua kali sekta. Pesa osedok nweng'o gi ok ni kaka ne nitiere chon matin. Koro aparo ni onego wabed gi programs maber manyalo ensure ni wakava gi kaya seche ma chalo kamagi ma nweng'o ok ni yo makare, nikech ing'eyo ni nweng'o mar oganda to en gima chakore gi malo from the national level kobiro nyaka piny kayendi. Koro kwa bedo gi policies maber to wanyalo bedo gi a blanket mabro cushion jogi
kigi yud chandruok machal king'iyo ndalo machon kata bende kata igni mokalo gi neno ka somo ni en gima bende koro dwa bedo gi nengo matek kabisa, to somo en achiel kuom msingi monego bed ni japiny yudo. Yudo ka bende ywak nitiere mang'eny kabisa. En adier ni gine mar somo, garama mar somo kata bech somo osedhi malo. To kipacha ok awinj kamoro ahinya nikech somo en gima basic ma dongruok mar oganda moro amora chakore koda information ma in godo. To information ni wayudo mana through somo. Koro aparo ni kipacha da kwa the county and the national governments mondo mi obed gi programs makare manyalo subsidize mar costs mag education ne jowa kamoro mora magintie. Ywak bende osebede e weche mag thieth kaka shaydo ka kata mana jogo modak e gwenge ok nyal yudo nitie jok maywak, nitie jok ma bende yudo, nitie jok maywak ni ka gisebedo ka giyudo thieth ne yono makare. Mibadhi bende osekwako sekta no masha mang'eny kabisa. Mana adier yudo ni SHA no neno program maber, to aparo ni notime nokotime saa mowinjore kata ne watime haraka kabisa. Nena good program mana ka bedo rolled out bang' kinde mowinjore dinen gima ndikoro nigi matunda. Mano emomiyo implementation mare no emomiyo yudo ka jomoko ywak to jomoko bende pako ni otiyo. Manyiso ni nitiere ng'ikni. En gi ng'ikni, mano tadier. To mae achiel kuom gino mabende koro rowere king'iyo thoth rowere giwacho ni gidwaro lokruok, kendo bende nitiere rowere, thoth rowere kata mana rowere moko bende wacho ni en one term, jomoko bende wacho ni two term. Gino momiyo giwacho ni one term en nikech services mabeyo moka giyudne, kendo gineno ni gino mabende nyalo bedo maber en ka giyudo ker manyien mondo mi ota piny Kenya. Ok ang'e Steve ni dwana duok mano kipacha koso. Ma duoko kipaji ka kineno rowere osewuok oko kech ok giyud services maber, mana ka kinyisa ni weche somo nitiere ng'ikni kacha, weche shabe nitiere ng'ikni kacha. Chaki wacho ni ngima moko osebedo maber kabisa, chutho bende jojo kali sector ineno ok gidhi maber kabisa. Ineno ka bende wa oganda kata mana jo piny Kenya onego wabed gi yiero manyien kose water kirwane nikech osetemonwa gik mabeyo kose ineno mondo miyo jo Kenya decide go ombulu kamoro. Kaluwore gi kaka imbi neno gi gima bende seneno gi bende minyisa ka ni adieri chandruok to nitie. Abro duoko mano ka aduogo piny e pach aduogo piny ne ogandwa kaka joluo. Aparo ni sirikal matiyo sani ni migosi Raila Amolo Odinga nowewa e sirikal ne, kendo ne wachiwo jowa moko kata yawuotwa kata thuondiwa moko mondo mi odhi okony tich e sirikal matiyo sani. Aparo ni nitiere matunda ma wan waseneno kaka oganda luo, to kata kiparo kane Mama Ida kaka noloso to nowacho ni e kodhni nitiere nyidho moko, nyidho mantiere e kodhni ema nyaka watimre nade wakome kaka oganda luo. Nitiere gik mabeyo ma wan waseneno kaka oganda luo, maka in ng'atno maneno matut kabisa kichako Migori midhi nyaka pinywa dala mwalo ma Siaya, tibro neno ni nitiere gik madhi nyime adier. Kokalo kuom treasury mano CS marwa Mbadi, nitiere yore. Abiro duogo mane Nyakach, neno kaka yo ma tudo Katito Gawase. Sani neno ka nitiere budget maber kendo ma odhi bedo approved, ma contractor nego bed ni dhi e site. Ok ang'eyo kata osedhi on site already, lakini wang'eyo ni en gima osekete plan maber, mano gima dhi kelo dongruok no. Wan gi stadium, Victoria Stadium ma ineno ka kata na marwa ma Kisumo ka, ineno ka niche sirikal mamalo ogolo karibu milion modhao mondo mi okonywa mondo wager stadium wani e kiwango maber. Tiere mabeyo moko, an ka wuoye kaka
an wan kaka jo Southeast wan kendo wamor mogik nikech e kinde mabiro ka bang' higni machuok to wadhi neno SGR kata gari la moshi ma nyasani cha kadhi kadhe gweng'wa Masondu. To kokadho kanyo dong mano en morwa nikech wadhi improve the economic gine mag area wano Masondu. Idhi yudo ka wan gi gine mar improvement in terms of economic development. Koro nitie mabeyo ma sirikal osetimo to nitiere ma ng'ikruok matin ma gimbe gisetimore nade gisefele. Koro kipenja ni wadhi yiene wanyalo vote in kata wanyalo kire oko, aparo ni mano to is a personal decision mar ng'ato, to but kaka oganda Luo wambe wabro nono ni wane sirikal ni waseyudo ang'o to atam malo mane mwase benefit e sirikal ni, to mano bro inform ni wagone ombulu kata ok wagone ombulu. Lemo mage ma kupono donjo sirikal ni kaka migosi omole na mondo ayudi deputy ber kose walara kombe moko madito mopogore gi mago. Mana kaka na wacho ni chama mar ODM nigi structure kendo nigi various organs matimo communication. Wan kaka oganda Luo wan gi jotendwa ma jodito koromo kare to wabro bedo piny, gibro biro irwa to watimo consultative meeting to wabro ng'eyo ni wan wadwaro kom mar deputy president kata wadwaro CSS moko mondo medwa kata wadhi laro kom mar ker. Koromo kinde no jodito wa kata jotendwa bro miyowa guidance. Erokamano. Wan kande gi wadhi ne otekano wan kande kachiel kod wuod magi wacho ni Southeast Nyakach yudo wang'e. Southeast Nyakach yudo wang'e jatelo twak maber. Wan gi Shua Felix wacho ni telo chimitir. Omondi Tony wacho ni bwana wilero wadwa iromo gi komno. Onim Kafuata Brown wacho ni wich maler sama aloso North Nyakach ward ini loso South East ward. Wan gi Vincent Nyinya wacho ni all the best ng'ata. Wan gi Steve Austin Omolo wacho ni South East is gone. Wan gi Boni Nyakwarapisi wacho ni great Wuod Nyagoro inie kiongozi. Kamano madonga anya kuom otege Nyakoro Mgejwang. Wang'ene ka pod wan kandika chel koda ote mokop kandie erokamano ahinya kaka Nyakoro Mgejwang pod amedo mana kwa modo mikete mana e chenro mar chuno na gi TV adundo jaluka mabendo pod wamedo go mbaka kacha kachel kod migosi Fabian. Kwa dhi kwa tieko in kaka Jakenya mabende koro osebedo kuom thuolo malach. Nyiswa ni to sirikal ni ineno ka joluo oseyute maromo nade? Kaka oganda Luo sani gi sani waneno ka nitiere olemo moko ma waseyudo. Aparo ni it's the first time in Kenyan history mobedo gi CS mar Treasury ma en migosi John Mbadi. Wan gi docket kendo maduong' kabisa mar ke mach e gwengewa motelne gi Opiyo Wandayi. Wan koda Attorney General ma en mama ma ben mana nyaro nagi. Ok wawach ni ma wan gogo oseromowa nikech pod wadwaro moko. Kora paro ni so far in terms of appointments waseyudo to pod wagombo ni mondo wamed yudo moko. To ko oromo by 2027 mano higa manyien to wabro goyo kwando watu wang'iyane ni so far waseyudo ang'o e government ni to so far ang'o mapok wayudo. To kwa dhi nyime wanyalo layas na the government ni mondo mi wachop lekwa e gik mwadwaro kaka oganda Luo. 2027 aneno jatelo moro no jisakandi ni mbulu ma 2027 nyalo bedo marach kabisa. Kendo no aneno kacha bende kane wan kacha girali mar jo Linda Ground wedo kacha ka ng'ata chiel notho Wood Kisumu notho e rally kendo blame games obede ka jod bura member kasi East mano be ma Wood Luo Babu Owino nogolo kacha statement ni PS Raymond Omolo emotiyo gi sirikal mondo miyo hinja piny.
Mokwongo nok en mar Linda Ground. Linda Mwananchi. Nen mar Linda Mwananchi. Mokwongo daher mar ko kuyo na makende ne familia mar ojana kata rawera matin mano timore nade mano wito ngimane rally machal koda mano. Ok dalose e wacha mane Babu Owino ogolo statement no kowacho ni PS Raymond Omolo emane o facilitate goons. Mana pani en wach mar national entie oinga mamalo moinga to wan gi security apparatus ma kata the intelligence organs mabro chiwo information ni rawera no nowito ngimane circumstance machalo nade. Koro ok da make any comment in regards to gimane Babu Owino owachono. Kokamano nyakora mgajwangero kamano modonganya kwa mketemane chunyo nagi TV chakrono chaki nyakagisane makapo kwa tieko tuwadeka utulu makene manda chaka mika cha megosi Fabian ponono ni nkachagi wachini mugi katamana ote mora mora nejo dak ma South East nyakach nejo nyakach te nejo Kisumu kachel kod Oganda Ludu to te kumara mara magintire Fabian ma en tulumari. Erokamano jo South East Nyakach Ward Nyakach constituency kata Nyakach sub county. Goni erokamano Steve kuom miya thuolo ni mondo miya twak goganda wa. Aparo ni wasebedo gi twak maber. Mabeyo mwase wacho wageno ni kabia donje telo wabro timo gi ng'ikruok mantiere kind telo wa mantiere gode South East Nyakach. Aparo ni an pacha mondo mi many lek na mar bedo MCA mar South East Nyakach. Agombo neno kwa bro implement kimiluongo kata ni feeding program ne jo ECDs wa nyithindo ma jo nurseries. Agombo neno ni piped water kata pii fereji odonje miere wa maber. Agombo neno ni kinde duto koto bed ni chieng' rieny kata koth chwe to yore wa otimre nade ji nyalo kadhe e yo makare. Agombo neno ni dispensaries wa mantiere under county government nigi yath kendo nigi jomolony manyalo chiwo thieth e yo makare. Kao kamano aparo ni ka bia yudo te komni to kwa brobe nikechagi an gi geno no brobet kodi kai 2028 kata 2027 dwe mara pagare to kori bro penja mano maber nikech abro bedo the member of county assembly kora bro bedo gi chir kendo uteku mar duoke yo makare. Pogrok mora yudo kwani ine ng'ata chiel ma se host kandi ma ok negative comment ma yudo kum comment stay paki paka erokamano. Fabian koseni yuko yamna kibiro oka yuko yamna hapa ni asedak gogando wa maber magi mane wiyo wil moka koni nitiere kata na nuengo na matene ni nitiere kaka se konyo oganda wa yore mang'eny through osiepega. Nitiere kaka se chiwo kata na school fees na nyithindwa moko. Nitiere kaka se konyo mond liete e gwenge kuchocho moged neged through mana konyruok manyalo yudo kuom osiepewa nikech leadership is all about networking to your network is your net worth. Gipaki mana ne wiler buka mulo maber. Ko kamano nyakora mgajwang kamora mara mitira kathulo makenda magoniro kamano madonga nya kuom kete mane chunyo nagi TV adundo jalwero kamano kuom ote magi machuo kachel kod thulo mari mikamo do mibed kod wachakna wachaki nyaka sama bende koro watike kakwa marwa makende ka chunyo nagi TV ni medluo wa Facebook page mago chunyo nagi TV follow wa YouTube pages mago mag chunyo nagi TV kachel kod TikTok marwa chunyo nagi TV med pele kibedo kod wakanyo kora mgajwang ponono ni imbe jatelo ko kache kata mnarawera to digomo no
gichopi mondo watwag e chunyo nagi TV wayaw bado malach kendo warwaki ni machiegni. Erokamano bende ne director ma program analuongo ni Junior Omondi mabende nen kodwa kanyo koram gajwang motimo matek mondo ni program chopo kamora mara mentiere kachiel kod Medusa mar chenro ni mabende to matek tudo mitambo mondo mi yud chenro ni achiel kachiel kawuok e studios mag chunyo nagi TV nyaka kamora mara mentiere no luongo ni Nelson Mandela Okore kachiel koda yawuot nyaka chario mabende ne kandi ma nyimia nyenge mondo mi jopinyu ng'e nigi na yeka. Erokamano wuotho kod osiepe gari ka. Mokwongo ni en Wuod Koguta. Wuod Koguta. Iluonge ni Engineer Vincent. En ng'at motimo gige mag dental gi. Chumbni matwe lak go ng'e loso kabisa. Maleke waidhe los kawuono. Achaka wuotho go wadwa kacha. Iluongo ni Felix. Felix aparo ni ne jomoko ng'eyo odil gi gine kabisa mag o support mine ma mond liete nyithi kiye kod the elderly. En gi program maber kabisa moyudo donations kwa oko kendo timo tich maler e gweng'wa kabisa. En gi more than 500 joma chiemo monthly koda nyinge. Mago jomoluori. Mago jomoluori. Southeast Nyakach lak mukre to mon bi gedo negi. Ne akoni ni your network is your network. Ayego. Ko kamano ibende wago ni erokamano maduong' ahinya kuom chopo studio mag chunyo nagi TV kandi kendo wageno ni wadhiro mokacha mondo mi wagoye mbaka. Pod thuolo iwacho ni mbaka ng'eny sai matin. Ko kamano erokamano koram gajwang kamane tai chenro ni Enan Steve James aka Nyakwar Nyaronyo 1. Giro makawuono nen wacho ni der akwaya inyiedho ting'iyo rangach. Der akwaya inyiedho ti ing'iyo rangach. Oritu Masani. Fellow citizens, it is with deep sorrow that I inform the nation of the passing on of the Right Honorable Raila Amolo Odinga. The news coming into our newsroom is that former Prime Minister Raila Odinga has died. Former Prime Minister Raila Odinga has died. Na Raila Amolo Odinga ameaga dunia. Na habari tunazozipokea kutoka India zinadhihirisha kwamba Raila Odinga alifariki mapema hii leo. Following the death of former Prime Minister Raila Amolo Odinga. A dark Wednesday here in the country. Still digesting the news of former Kenyan President Raila Odinga's passing, which was confirmed literally just minutes ago. Details surrounding his death are still sketchy at this moment. The former Kenyan Prime Minister Raila Odinga has died at the age of 80.